Ka wadhi nyime ni ji ariyo to ka ng'ato achiel oyudo hinyruok bang' jokuo jamni monjo gweng' ma Nosukuro, Baringo South kendo kwalo jamni mohewo 50. Ji ariyogo mane ochwad gi magina kendo wito ngimagi kanyo gi kanyo ne gin moko kuom jokwath mane omonji e kinde mane gikwayo jamni. Ringre jogo mane owito ngimagi ne okwanyo odiochieng' ma nyoro bang' menyo ma osekawo kinde e bungego. Obila nobedo gi pek mag menyo e bungego ka jokuo jamni pod ne rakore kodgi. Monj makamano nobiro kinde mag gwenge ma kono pok obedo gi monj mag jokuo jamni kuom dweche 6 mokalo. Ringre ne jogo mane owito ngimagi ne ochwal e kano ringre ma Kabarnet. We also have one other person who is seriously injured, who is at the hospital. Animals have been stolen through robbery with violence. A number of 50 animals have been taken away. So as we speak now at Nosukuro, we call upon the government to act swiftly to ensure that the lost animals are recovered and also go for the bandits who have been terrorizing the community every now and then. Tumechukua hiyo miili miwili ya watu ambao wameuliwa. Ng'ombe 50 imepata kuibiwa, ilikuwa 65 lakini zingine zilipata kurejeshwa. Hao wenye wanauliwa saa hii ni hao wenye wanaitwa GNC. Hao watoto wanauliwa na wanajitafutia mali, wanajitafutia rasilimali, wanachunga mifugo yao, wanaendelea kuuliwa kila kukichao. Full disarmament ifanyike na watu warejeshwe makwao. Kwa hivyo ile nataka niambie serikali wajikokote na kutafuta namna ya weka mkaso mambo ya usalama ya hii watu.